nitie gima iluongo ni formal sector gi informal sector. Formal sector en bad piny kata wawache ni bad uchumi kata sector mar uchumi kata bathe moro ma chenro ochan ma ji ondikre chalo ndikruok mag tije ofis gik machalo kamano kichiwo ranyisi ma ji nyalo winjo mayot kamano. Ondiki sama ondiki ni ikelo tax pin mari sama register osuru nitie oboke miluongo ni pin iwinjo personal yong'e mang'eny ne KRA pin KRA mayot yes omiyi idhi tere na employer mari. Employer ni bende obende en formal nikech obedo registered gi sirikal ma sirikal ong'e ni entie mo bende omiye pin mare en owuon bende omiye oboke mar choko ang'owa choko osuru. Ji ariyo gi koro iyudo ka choko osuru kuom gi yot nikech gin formal gin andika nitie to kendo andika nitie chenro nitie gin jok minyalo yudo rekod margi minyisgi ni mae osuru madwa ni timri nade ichula. Mano formal. Tiende ni chenro nitie ndikruok nitie to en gima inyalo ng'i mayudi. To nitie informal sector. Informal sector koro gin kaka koro jua kali. Achunga tadhi aloso gira moro kata an gi workshop na kamoro ma customers ga gina jok manyalo biro wacho ni sanduku no iloso maber adwa nyiewe ne nyathina en pesa di en 10,000 en 20,000 tik onyiew to dhi kuma odhiye ng'achaka kama ndikre gi sirikal malongo bende otimre nade onge. Kiny bende onyalo ga wuok kanyo mochako dhi oyaw gire ni kama chielo kigalo ni dware tibro yudo kaka kanyo be osetimre nade osewuok kanyo tingo nyaka jo ohanda swekra. To gimomiyo akelo pogruok e kind ji ariyo gi nitie ng'ama hinyre zaidi en ng'ama ni e formal sector. The government has used this as a low hanging fruit. Tiende niya sirikal neno kama olemo man machiegni maginyalo timre nade maginyalo pono nikech en gima oriere maginyalo